Maromo ji 13 oseyangore ni owito ngimagi kalore kod ng'anyo manyo bagi kod riwruok mar Azimio la Umoja kod kweth mamoko. Eten migawo mar arita kwe Kithure Kindiki okoni mohewo ji 300 osemaki kod obila kendo chano chwalgi e nyim doho. To kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, jaod bura ma Mavoko Patrick Makau ne omaki makaeto we thuolo kitude gi ng'anyo mamlolongo. Familia mathoth koro ni kod kuyo kalore kod lal mag ng'anyo mag Azimio manyotimore nyoro. Lipot yango ni nyaka sani maromo ji 13 osewito ngimagi ka ji 8 nyotho nyoro, to mamoko 2 bende oyangi ni owito ngimagi e kaunti ma Kisumu, kama ng'at achiel nyochiel kod Magina Kondele, to machielo to ne owito ngimane kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. E gwenge mag Busia bende oyangore ni ji 2 ne owito ngimagi kokalo e ng'anyo mag Azimio kod kweth mamoko. Matimore ka ji maromo 33 to noyudo hinyruok e gwenge maka kod kacha, ka moko to nyuthiedhi kendo we thuolo. Ten migawo mar arita kwe ngire Profesa Kithure Kindiki kalose kaunti ma Kajiado lero ni obila osemako ji 300 kendo ibiro chwalgi e doho kiturugi kod ketho mag mwandu ji kod chocho kwe kind oganda. Wale wote ambao wamehusika lazima tuwashtaki na lazima wahukumiwe wote. Hiyo kazi imeanza na leo hii tumeanza kushika wale ambao walifanya hiyo kazi. Tumeshika watu 312 akiwemo mbunge ambaye yako kitini saa hii, na tutaendelea tushike hata wale wengine ambao ni viongozi wa sasa ama viongozi wa zamani ambao walichochea ama kuchanga pesa ama kusafirisha wale wakora walisababisha ile hasara ambao tulipata jana. Kama chelo, jaod bura ma Mavoko Patrick Makau ne obila mago kwach kichondhi okinyi makawuono kendo dino ne kuom seche bura kapok owe thuolo. Patrick ondiko dhoge log tich mar obila ma Nairobi ka itude kod bedo kod ng'eyo kalore kod ng'anyo manyo oganda obage ka chung od bura ma Mavoko e kaunti ma Machakos. Ng'anyo manyo weyo ka mwandu mag apaya maduong' ma Nairobi Expressway okethore. Obila omiyo Makau chik mar goyo lipot kobilo odiochieng' makiny chieng' tich abich e kar saa 4. Jatend migawo mar ohala kod keto mwandu Moses Kuria kokalo e mbui mare mar Twitter ne ogolo dhoge kendo owacho ni jogo makelo tulo mlolongo gin ji mane odar e lowo mar sirkal kendo pod nitiere mahino mar daro ji mamoko e lobno kata gidhi nyime gi ng'anyo. Jaod bura ma Mavoko Patrick Makau bende oruwe kod duoko e yor mbui achiel nogo mar Twitter kakwere wi wach daro ji modak e lope ma Mavoko. Onyise ni jodak ma alworano ni kod ratiro. Walter Nyambaga, Ramogi TV.